Rema kamano nokonyalo chopo yod bura mamalo odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono ogol ringre no e kar kano ringre mali kendo ochomo mane yod bura mamalo kineno mano aluora kata oko mar od bura mamalo arita nitiere ong'ala mamalo ahinya oket kanya arita mamalo ahinya maneno ni seche moko jopiny oko muomo kanyo kaluwore ni chenro makamano nyaka koro dhi e wang' sa donwa tudre kod jafwambo marwa Efi Nyakidi mar mondo mi omedane leronwa ni to ang'o matimore. Efi oyawre ichiew nado kinyi makawuono kinyalo mana nyiswa ni to gisani waneno kanyo ka ringre moluor Raila Amolo Odinga oter e od bura mamalo ang'o matimore kono gisani Efi? Erokamano makane kowuok e od bura mamalo bura Nairobi kaendi kama ringre mosenindo gai mar ODM Raila Odinga okele kaendi ringre Odinga okel kowuok Lee Funeral Home kendo wang'eyo ni ka ringre no wuok kaendi onego bed ni itere e alap ma Nyayo Stadium kama ichamo baje nyasi mar alam. Gisani waneno mana ka jogo monego bed ni kowo ringre no nyaka Nyayo Stadium temo mana timo ikruok mar mondo mi gigol ringre no endo mondo gikele giduoke gari mogole kowuok Lee Funeral Home mabikowe bende nyaka Nyayo Stadium. Waneno ka nitiere arita bende moridi kaendi nitiere ageng'a moket e apaya mano madonjo od bura mamalo kata Parliament Road nitiere afisas moket kanyo nitiere obila moket kanyo wantiere gi jalweny wantiere bende gi afisas mag NYS kaachiel kod traffic control bende madwa mana rango kendo tayo chenro niendi mar mondo mi gine ni safar mar Raila Odinga kowuok od bura mamalo nyaka Nyayo Stadium obedo mano mayot kendo timore maonge ng'ikruok moro amora. Gima wanyalo lero gisani ma wang'eyo en mana ni ka giwuok kaendi to safar ni onego bed ni chomo Nyayo Stadium. Bed kiparo ni nyoro e kinde mane komiti mitayo kod jatend piny mano Kithure Kindiki kaachiel kod owadgi Raila maduong' mano Oburu nolandi nyoro kanyo ni nyasi no endo kar sa ariyo onego bed ni yudo ka oganda duto osebet piny mar mondo mi chenro no endo mar alam kata nyasi no endo mar alam mowinjore bag Nyayo Stadium odhi nyime maonge ng'ikruok moro amora kata odhi nyime e yo mayot kabisa. Koro oganda onego bed ni koromo kar sa ariyo osebet duto kaluwore bende ni nitiere welo mawuok pinje maoko ma jalup jatend piny Kithure Kindiki nowacho ni biro yuoro nyasi ma kamano. Koro gisani joiko rita waneno mana ka obila ni kaendi kaachiel kod jolweny pangore mar mondo mi giikre mar mondo mi ringre no endo okaw Nyayo Stadium. Joiko kang'eyo ka pono ni gi penjo moro amora. Erokamano ahinya Efi Nyakidi kuom bedo wang'wa e alwora mar od bura kanya. Ang'eyo ni arita to chwal e ong'ala mamalo ahinya. Bende oyiene jofwambo mar mondo mi odonj e od bura kanyo ng'e ane ni to en ang'o matimore kose untiere mana kod untiere oko Efi? Gisani ok oyiene jofwambo donjo iye kanyo wachung' mana gi oko kaluwore gi bende chike moketi kaluwore bende gi rang'iny mar chenro makamaendi. Koro gisani wantiere mana gi oko warango mana gi oko ni to en ang'o madhi nyime kata kamano kapo ni ang'o miwa thuolo mar donjo iye ang' ne wane ni to ang'o matimore e iye kanyo kata chalo nade e iye kanyo Joyce. Erokamano ahinya Efi Nyakidi med mana bedo wang'wa kaachiel kod itwa e kinde ma intiere ong'ala manyime mar luonwa wuoth mogik moluor mara mosenindo moluor Raila Amolo Odinga. Ng'e ni wabobedo ka wamedo tudore kodi mar mondo mi med nyisowa moko misefwaro e kinde ma intiere oko kanyo mar luonwa chenro duto matimore odiochieng' makawuono. Nyakwara Mogi Ajwang' mano jafwambo marwa Efi Nyakidi manitiere oko mano mar alwora mar od bura mamalo. Mana kasenyisi kanyo ni ringre mosenindo Raila Amolo Odinga nogola e kar kano ringre ma Lee Funeral Home okinyi makawuono bang'e to notere achiel kachiel nyaka e od bura mamalo. Parno odiochieng' manyoro ringre makamano nowinjo bed ni lie in state e od bura mamalo kata kamano mano nokotimore kendo nochomo lap ma Kasarani kama jopiny nobedo kod thuolo mar nene. Omiyo odiochieng' makawuono kaluwore kod kit luora ma imiyo jotelo e pacho kae wang'e ni kuom thuolo malach kata kuom kinde mathoth e pacho kae jogo mar ringre mag
maggi itero ga od bura gin mana jotend piny kata jolupa jotend piny e pacho kae. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod luor ma bende nochiwo ne Raila Amolo Odinga e kinde manongima kaluwore kod kit chia mar telo ma Raila Amolo Odinga ne nitiere godo e pacho kae, kit thuon mane nitiere godo. Prime Minister machon ma pacho kae mosenindo Raila Amolo Odinga ringre mare bende oter e od bura mamalo kaka ranyisi mano mar chiwo ne luor mare mogika kaka jal ma piny Kenya bro bedo kaparo kaka achiel kuom thuondi ma pacho kae. Nyakwara Mugiajwang' bende jopiny medo chwalo ote maggi mago mag kuyo ka achiel kod leta toka tho mano mar Raila Amolo Odinga. Wayasoma ne ote mano mar Honorable Onyango Midika mano kotudore kod tho mano mar Raila Amolo Odinga. Wacho kaini to the family of Baba Raila, fellow Kenyans and the people of Nyanza, it is with a heart burdened by profound grief that I, Honorable Matthews Onyango Midika, former Member of Parliament for Nyando and then Muhoroni, mourn the untimely departure of our fearless leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Raila was a titan of Kenyan democracy. Our paths first converged in the crucible of the struggle of multi-party politics in the late 1980s and early 1990s. He was the formidable strategist, while we, the seven bearded sisters, were sentinels on the bench, on the backbench. Our bond was forged in a shared defiance, defiance of the one-party state, a commitment of giving voice to the voiceless. His legacy is immense. He was a former political prisoner, detained for years without trial under the Nyayo era for his beliefs. Yet he emerged to become a prime minister, helping to heal a nation fractured by post-election violence. His name is etched not only in Kenya's history, but across Africa, from brokering peace to championing continental unity. To his wife, Ida, his children, and all who loved him, we share in your immense loss. May the ancestors welcome him with the warmth of the lake shore. Rest now, my brother and comrade. The struggle you led continues in us, in deepest solidarity and sorrow. Mano ote mar Honorable Matthews Onyango Midika, nen former MP mar Nyando, kachiel kod Muhoroni constituency, kabende nen emeritus cabinet minister mano regional development veteran of Kenya democratic struggle. Nyakwara Mugiajwang' mago mana moko kuom jotelo e pacho kae mamedo chwalo ote maggi mag kuyo kachiel kod leta ne anyuola wede kachiel kod osiepe maga mosenindo moluor Raila Amolo Odinga. Med chwalo ote maggi Nyakwara Mugiajwang', ote makamago abobedo kasomogi e kinde modhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Inyanyate kinde momedo luonu wuoth